mar nyuolonegi thuolo mag tije e piny owacho mare. Ruto singo ni piny owacho biro tiyo gi lony manyasani e nyuolo thuolo mag tije ne rowere e yor mbui kod e bero yore pur. We are rolling out 100,000 kilometers of fiber optic so that every citizen, wherever they are, and we are going to work with members of parliament so that we can create ICT hubs in as many places as possible so that Kenyans can work online. We are building aggregation and industrial parks in every county. We are also going to develop aggregation markets in every constituency because we want to create jobs around value addition, agro-processing, and manufacturing. Ruto bende udhi nyime gi siro paro mar chik mar omenda madwaro ng'ado atamalo 3 mar osach jotich, kowacho ni chenro ni bende biro chiwo thuolo mathoth mag tije ne rowere. Wachni bende osir kod jaod bura ma Kikuyu Kimani Ichung'wa. We are going to have a deliberate housing program that is also going to create for us minimum 1 million jobs. The finance bill is addressing exactly the issues you spoke about. And you did commit that you have a tax policy that espouses most of the principles of taxation. Chief among those principles is a principle of fairness. Kaka pile jatend piny ne okorembolo wach siasa e twak mare, kowacho ni koko migoyo gi kweth mapingo piny owacho ok mon sirikande tiyo yo makare. Mhubiri wetu amesema ya kwamba kuna makelele. Hii makelele kwa siasa Reverend, hii makelele kwa siasa ndio music ya kuendesha kazi mbele. Usikuwe na wasiwasi. Unajua pale kanisani kuanga na pambio ya kuimba. It is not an interruption of the sermon. It is part of the sermon ya kuendesha maneno hiyo. Limbe mar Ruto e kaunti ma Kiambu biro mana ndalo machuok kende tok MCS e kaunti no, buogo mar thichoko e apisi gavana Kimani wa Matangi. Toka githir kode ni poko timo chenro mane osingo ne jopiny. Simfros Okinda, Ramogi TV. Komachiele ni jod bura ma Kisumu Central Joshua Oron wacho ni kaka jod bura mag Azimio gikre mar kwedo paro mar medo osuru kokale paro mar chik mar omenda